Tho mar ng'at mar ang'wen oneno kende skund nyiri ma Mukumu mayudore kaunti ma Kakamega kaluwore gi midhiero ma ichich ni okel gi chiemo kod pi manyocho cham e skundno. Apisa mochung' ne chenro mag dak kod nindo mag jopuonjre e skundno Juliana Mujema oyangi ni owito ngimane ka oyudo thieth e kar thieth moro Eldoret. Mujema osebedo ka yudo thieth bang' bedo matuo ewi mano ma ichich ni ne chiemo marach ma osekelo midhiero mar tuo ich ne jopuonjre skundno. Jopuonjre adek osewito ngimagi ka mamoko 5 dhi nyime gi yudo thieth. Thoe ma medore skundno medo kelo luoro bang' ka lipot mar bero manyocha otim e achiel manotimne achiel kuom jopuonjre yango ni nyocha otho bang' moko kuom fuoni mag idende tamore tich. Skundno nyocha olo tarik 3 dweni kaluwore gi luoro mar muoch mar tuo ma galagala. Now their teacher is here with us and the others are also not doing very well. And the same manifestation is taking the same process. Everywhere in the newsrooms, we know that their lives have been lost in the school. And so it is important for us to panic, and panic to the extent that this is a life, a precious life that is very precious to us. She was very critical when she came in. So she was losing a lot of blood and her blood pressures were really low. So the hospital is well prepared we are ready and our team is fully prepared. So to meet any emergencies like that, so we are ready. En gima lit ahinya kendo ang'eyo ni migawo mar thieth